Nairobi. Wakanyo ni galamoro mar Pinje Afrika e wichal mar lwasi ochopo e gikone kar romo maduong' mar KICC bure Nairobi kaendi. Romono mane okawo ndalo 3 ong'ado mondo pinje jowagunda omi Pinje Afrika omenda mar kedo gi lokruok e kor lwasi kaluwore ni pinje go ema ketho kor lwasi gi atamalo 85. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, romono bende dwaro mondo otim lokruok e wi chenro mar miyo Pinje Afrika hola e kind dwaro mamoko bende. Galamoro mokwongo mar pinje mag Afrika e wi chal mar lwasi ochopo e gikone kar romo maduong' e wi chal mar lwasi ochopo e gikone kar romo mar KICC. Jotelo mag pinje mag Afrika nigi geno ni rieko mag lokruok mar kor lwasi. Distinguished participants, delegates, City of Nairobi and Kenya, good afternoon. Afrika prario ke piny mangima ojokanyo 3,000 mawuok ima e wi Kenya e reso pinje mag Afrika e wi midhiero mag lokruok mar kor lwasi. Successfully demonstrated that Africans are not just okay for Africa, they are necessary for global well-being. Our Agenda 2023 is an agenda for the benefit of all humankind, and the Africa we want aligns with the planet we need. These two events that have been mentioned, but before that we need to galvanize and muster all our efforts and bring in these dynamics. Romono ong'ado gi duol achiel ni pinje mosedongore nyaka duok piny tiyo gi gigo mag carbon maketho lwasi kaachiel gi chopo singruok konyo pinje modhier gi omenda mar kedo gi midhiero mag lokruok mar kor lwasi. Mabiro kaluwore ni atamalo 85 mar kethruok mar kor lwasi ikelo kod iro mochido mag carbon mawuok e pinje mag jowagunda. Kata kamano, pinje Afrika emokawo ting' mapek e wi kethruok mar kor lwasi kaluwore gi midhiero ma ikelo gi lokruok e kudho mar kor lwasi. Ripot mar riwruok mar piny mangima yango ni ji milion 31 ngaji onuro e pinje mag Afrika e kinde ma jamni maromo milion 13 bende ne otho kaluwore kod oro mane okwako pinje mag Afrika kuom thuolo mar higni 2 maluore. E winjruok ma otis kaka Nairobi Declaration, pinje mag jowagunda onyis mondo kaw ting' e wi kethruok mar kor lwasi mar miyo pinje modhier kony mar omenda mar kedo gi midhiero mikelo gi lokruok mar kor lwasi. The world needs to come together to make available, accessible, adequate and affordable climate finance to the developing countries, including Africa, for effective climate action and meeting their NDCs. E romo mar twak ewi lwasi mane obagi e higa mar 2009 e piny France, pinje jowagunda ne ochiwore mar miyo pinje mag Afrika $100 bilion higa ka higa, kata kamano singo makamano pok ochopo kare. Pinje mag Afrika osemana yudo $86 bilion kende e higa mar 2020. Nairobi Declaration bende dwaro mondo tim lokruok ne chenro mar miyo pinje mag Afrika hola kaka yo mar duoko piny nyinyo ma imiyo pinje mag Afrika e kinde mag kawo hola. Pinje mosedongore ojiw mondo mi pinje mag Afrika higni 10 mar chulo hola maggi. At the summit, we also made it clear that we are aware of the unjust configuration of multilateral institutional frameworks that perpetually place African nations on the back foot through costly financing, which plunge our economies into debt trap and deny them resources needed to mitigate and adapt in response to climate change, invest in energy transition. E komachielo, romono ong'ado mondo pinje mosedongore kony pinje mag Afrika e thedho teko stima ma ok chid kor lwasi kowuok gigawatts 56 nyaka gigawatts 300 kochopo higa mar 2030. Ma en chenro maneno ni jodak mag pinje mag Afrika oyudo yot e yudo teko stima kaachiel gi medo kwan teko stima ma ok chid kor lwasi. Ripot mar riwruok mar piny mangima mar 2020 yango ni ji milion 600 onge kod teko stima e pinje mag Afrika.
Higni ariyo mabiro, pinje mag Afrika dhi bago galamoro machielo ewi chal mar lwasi mar menyo okenge ma gisegoyo e rakore kod midhiero ma ikelo gi lokruok e kudho mar kor lwasi. Chris Owino, Ramogi TV, KICC, Nairobi.